Live e chenro mari mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ni tielo mokwongo nyaka nene ok maniko kubiro e chenro ni eri to mobiro godo kar kaeri ka an ema tayo chenro mari iluongo ni migosi Samuel Owede en achiel kuom jofwambo gi kuma tene jok mosebet kar kaeri gisendiko gisewacho gisegolo pachgi obiro ka mondo mi wang'e ndalo modong' mana ndalo 42 kende mondo odhi yiero mochano tarik 9 dwe mar 8 higa nieri ang'o madibed ni timore en ni gin faras gin ariyo kende koso migosi Wajakoya bende koro biro mbele kar kaeri gin siasa matimore IEBC oikore machal nade e tayo yiero mochan timo higani molo chutho weche mag migosi Ruto moseyo godo Raila Amolo Odinga to kod Uhuru Kenyatta ni emoketho chumi mar Kenya kaeri dibedi ni en e ot ma ok dware oonge kod duol koso chik wacho ni the presidency en achiel kendo ok onyal ringo mondo owe wach niri. Azimio la Umoja zoning margi nitiere jochung' moko mondo mi owene jok mamoko. Ang'o matimore? Bahati ne otamore kaachiel kod migosi Sam Ongeri inene nade? Giwe mondo mi thuondi oyare kende gi koso ang'o motimore? Political temperatures lwasi marwa e gwenge ma Kaluo kaachiel to kod dwaro mar six piece. Penjo maduong' bende ute fwambo kata jofwambo osekawo korgi gima kizungu luongo ni media bias kaka osebedi ka iwacho kod josiasa moko e thuru kaeri magi gin gik moko wanyalo wacho ka wantiere kod jasiasa nyaka ne wamany jalero magolo pache kaka jakol siasa jakol kudho mar yam siasa kaachiel kod kaka jafwambo migosi Samuel Owida live Inade jaduong'? Erokamano Aaron, antie. Intiere maber. Antie maber. Achiel kuom gik matega mogik en dayo dho ng'at ma dayo dho ji, jafwambo wadu. To moloyo chutho ka en jafwambo moria mare en senior mari bedo matek ahinya. But ageno ni wabiro dhi maber. Erokamano. Yes, Kenya dhi nade jaduong'? Kenya dhi maber and aparo ni ji nigi geno ni chieng' moro ka ndalo moko ma chuok ma wan go nyime ka gi okalo to ngima gi nyalo lokore kaluwore gi weche mag yiero ma wan go nikech mano kende e gima koro chalo dong' nikech kaka piny osedhi chien ka weche ok osedhi gi ji maber ahinya. Koro geno ma ji nigo en ni dipo ka samoro ka ji ogo okang' e yor go ombulu to duoko mar ombuluno nyalo kelo tegno moro mar piny ma piny bed mongirore kato ji nyalo yudo kaka gikonyore. Seche miloso wach mar ni ka dhano odhi ombulu to nyalo kelo lokruok kata mana tegno mar piny mondo mi ne ka gik moko odhi. Okelo penjo mar ni to bende IEBC ka duol matayo weche mag yiero boikore ne tayo yiero miloso ni jaduong' king'iyo gik matimore kata gik ma gisetimo nyaka chop sani eri. Nyicha ne omigi penjo moko kata paro moko ma nyicha ne joma iluongo ni stakeholders joma be nigi dwaro mar ng'eyo kaka giikore ma achiel kuomgi gin jo Azimio ma bende ni e piem ma gin jo IEBC dhi bedo jothek mar ng'ado bura ni ng'ama nade moloyo to olo machalo nade. To nyicha ne gisegolo duoko ma gin go kaluwore gi kit ikruok ma gintie go. Pok wawinjo ng'ur moro manyiso ni nitie rem to nitie penjo moko bende ma jok mantie kweth mar Kenya Kwanza bende oseketo e nyim jo IEBC giseyudo duoko. En adier ni onego wan bende kaka jo Kenya ma jogo ombulu bende onego bed wabed gi yie kod geno ni yo ma gichung' ne go weche mag yiero mwadhi bedo go sani ni kod kit ikruok ma gitimo onego nyiswa ayanga mondo wamed bedo gi chir gi geno ni gibiro chiwo duoko maber. Koro aparo ni ka mi kete e yo machielo anyalo wacho ni giseketo picha moro manyiso ni nitie ikruok kata ka nitie kuonde moko ma rem nitie ka gi kacha. Migosi Owida in achiel kuom jofwambo mane nitiere e Kenya kae. In fact, ise nono kata ise lando weche gi eki mag yiero mathoth opogore thuolo mokalo chien. 2017 nong'ad loch mar migosi Uhuru Muigai Kenyatta gima pok notimore nyaka nene Afrika ka eri duto te. But nitiere gik moko ma doho nowacho ni ber mondo mi ne tim. Achiel kuomgi en yelo server chande. Ariyo kuomgi weche moko mane ok obedo makare e yiero chande mano omiyo ne wuoye kik mondo gidog bedi kendo sani eri. Pok waneno kama IEBC wacho ni oyo server eri ne wayelonu kaachiel koda ka gi ma nomiyo duoko nong'ad oko to ma koro wasetimo. Ginyiso mana gik ma normal mitimo ga pile pile. Bende en adier ni IEBC oikore? Aparo ni e wach mar gik mane doho wacho nitie okange moko mane gigoyo to gigo modeko ma samoro moko nobare kata ka wang'iyo kata gik mane doho wacho ni ne giluongo gi dho ngere ni illegalities. Illegalities gi moko ne ok odhi maber ruok. Kuom mano kuonde moko nyalo kelo to emomiyo nyicha ineno kata ka od duond bura mar Azimio nyicha ne nigi penjo moko beche giketo kanyo. To wach ma jo Kenya nigo e pachgi nyaka sani ma pok notimore ma bende osemiyo IEBC obedo gi chilo ma ok onyal gweno kuome mayot mondo okwane ni en e duond bura en duond en duol mochung' ne ratiro mar oganda e yor ng'iyo ni ombulu ogo maber. En wach mar yawo server. To hata kang'iye to aparo ni yawo server ok en ni ndalone osekalo omiyo ok nyal yawe. Tinyalo mana penjori ni ang'o omiyo pok giyawe nyaka sani ma koro kendo wachopo e higa mar abich nyaka ne doho gol chik. Macha ne nyiso weche ariyo. Achiel, onyiso achaya ne doho, to doho en bad sirkal ma onego bed ni bende eh, kama wan gi ywak to watero ni. Koro ka achiel kuom ywak moterne mong'ad e bura ok otim, to mano kelo wang' teko. To ariyo, samoro dibed ni ogik kama koro inyalo luong ni thuol odonjo e ko ma iwacho ni ka ang' oel gima nie server no to nyalo chiego adhola. E, mano nyalo bedo. Koro chiego chiero adhola mose nosebedo cha samoro nyalo miyo koro jok mane digomb mondo duoko owuogi nyalo were gi wachno ni ah, eh, mosekalo osekalo koro wang'i mana manyime gi dho oswayo. Machielo bende nyalo bedo ni oh, gin bende giluoro wich kuot nikech eh, onge gima nyalo tami oh, wacho ne ng'ato kata tero ji mondo ogo picha e odi ni ma e ot kama antie e magi e kombe ma an go ni paro ni an gi kombe moko mokalo ang'wen to gin kombe ang'wen kae ma antie go to ka nitie gimiluoro ka nitie gimiluoro momiyo idwa ni kik go picha mondo one ni to ang'o matimore kata el gik moko mane opondo maling'ling' to nyiso ni ing'eyo gima notimore ni rach to koro Nitiere dungi moro machal ni pando mok en gimo gi tiende ni ging'eyo ni an anyalo wache ka ok aluor ni ging'eyo maber ni server ema noting'o kaka weche mag ombulu noringo e mbui to nyaka bed ni nitie pogruok kata kikruok madhi nyiso ayanga ni duoko mane gilando cha ne ok ni kare. Eh. Okelo wach moro migosi Samuel ni to ineno nadi onego bed ni wawe IEBC otim gik moko kaka gin giwegi gidwaro koso IEBC onego ochik ite e gima doho nyise to kod josiasa bende nyise. Gimomiyo awacho maeri en ni wang'eyo maber ni Communications Authority ema chudo weche ema loso weche gik mag tudruok mag mbui kata mana internet connection e Kenya mangima. Yes. IEBC wacho ni gidwa dhi tiyo koda ka gi yo mar electronic kende to wang'eyo ni e over 46,000 polling stations ma Kenya kaeri ok giduto te gintiere koda ka gi connectivity mar yor mbui ni eri. Obiro e penjo moro machielo kendo seche ma IEBC wacho ni voter physical voter register ok dhi bedo ma dhi bedo maonge yiero ni eri gimoro amora idhi tim koda ka gi thumb sensor to ma en gima bende nokelo ng'ikruok e thuolo manokalo chien. IEBC ong'eyo gimoro mwakia koro wachik itwa gima giwacho kende koso wachik itwa gik ma jo, jo Kenya moko bende wacho ni oyo ma nyaka bedie gima doho bende wacho ni ma nyaka bedie. Whom do we listen to? Sura sura mokwongo mar katiba mar Kenya Yes. chiwo weche ariyo madongo ni mbi mar kit pend chike ma wan go to gi tekruok ma jo Kenya nigo kaka joma tayo wechegi giwegi. Kuom mano dwach jo Kenya kata tekruok ma jo Kenya nigo kokalo kuom pend chike onge ng'ama duong' molo mano. Kuom mano kapok wang'iyo kata mana kweth mag siasa kata riwruoge mopogore opogore kata bad sirkal miluongo ni doho to jo Kenya ema nigi okang' maduong' moloyo monego bed ni iluongo gi kisungu ni IEBC mana kaka duol mochung' ne yiero nyaka bed accountable to the people of Kenya. Nyaka gibed ayanga ka gitiyo ne jo Kenya kaka chik dwaro e yo ma nyaka ket ratiro ne jo Kenya. Nikech duoko mar yiero nigi nengo kod duoko e ngima jo Kenya duto mibiro nyuol nyaka mosenyuol mapod tindo nyaka joma ok go ombulu. Nyaka joma bende go ombulu to samoro thuolo mar go ombulu otamo, samoro bende jomoko ma dak omiyo gibedo oko mar Kenya to samoro ne ok gindikore ka jogo ombulu oko mar Kenya. So ok en gima ginyalo kawo akawa gi fuafuaya ka ng'ama kalo dug rawera. Omiyo nyaka giikre mar bedo accountable to the people of Kenya. Mano e kaka anyalo wache. Nikech gitiyo mana ne jo Kenya. Kaeto tekruok ma giyudo owuok kuom chik ma jo Kenya mochiwo. Kato machielo bende en ni pesa ma jo Kenya ochiwo ema jok man kanyogo konyorego. Ema gitimogo tijego te. E misachgi, e mafuta ma giringogo, e gimoro amora. Koro miyo nyaka gibed e okang' manyime mar keto jo Kenya thuolo mondo obed gadiera mar kendo obed gi geno mar tich ma gitimo. Ka ilo oseketo jo Kenya thuolo mondo obed koda gi geno gi tich gi eko ma gitimo, bende migosi Uhuru migosi William Ruto nitiere koda ka oketo jo Kenya e geno to nikech nowacho ni weche mag uchumi en gima nodhi loso kane gidonjo e sirikal kuom thuolo mar ndalo 100. Kawuono ni Walose ndalo alufe koda ka gi wiye ma koro gidonjo e idonjo e sirkal moro manyien kendo. To migosi Ruto wacho ni jok moketho chumi ni en migosi William, en migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod migosi Uhuru Kenyatta. Be iparo ni Ruto wacho gima onego bed ni chike it? Hold that thought live e chenro mari mar kuku mar wach. Migosi Samuel Owida en jakol kudho mar yam siasa e Kenya kaeri. Ogo kode mbaka gik matimore onyisa ni Haron adieri makende IBC nyaka chik itgi e chik gik ma jo Kenya wacho to nikech gin bende gin kanyero mana e duond jo Kenya giwegi. Inene nade moloyo chutho weche gi mag ikruok ne yiero mochan tim tarik 9 dwe mar 8 higani live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Samuel Owida. Ruto bende nitiere kare mar wacho ni kong'iyo chumi ni mos Raila kod Uhuru emokethe. Aparo ni e okang' mar arieya to Ruto tugo gi pach jo-Kenya. Nikech okang' mar arieya, gik momiyo jo-Kenya nie chandruok ma wan go kawuono ok en wach ma Ruto ema nyaka nyiswa mondo eka wafweny ni Raila gi Uhuru ema oketho uchumi. Kuom mano, mano en gima miriambo nikech But en gi ratiro mare mar wacho ni en gi ratiro mar wacho mar gino. Yes. To ka koro jo-Kenya wadwa yawo pachgi to onego wanyisgi ni mondo ging'e ni ere kama chandruok mar Kenya ochakore. Chandruok mar Kenya gimose dongo e Kenya ka mobedo ng'ama ng'ongo ma hike koro niang' ma do obed dhano to dikoro do obedo kata jago ombulu kendo jago ombulu ma hike oniang' en mibadhi Mibadhi kod wang' osedongo. teko. Wang' teko osemiyo gima jomoko nonego oyud kacha otamgi oter koni kata ng'ato losogo gige owuon. To mibadhi osedino gik mabeyo manyalo kelo dongruok ma ji manonego go okang' e yor dongruok mang'eny dichiel odine gi piny kata jomoko matin ema odongore. So mibadhi osebedo gima rarieya ahinya e geng'o dongruok mar jo Kenya. To mibadhi no geng'o kaka mwandu onego kere ne jo Kenya nikech ing'e ni siasa to iwacho ni ema ng'ado bura ni ng'a gini mapogo mwandu to gipoge ne ng'a gini to gipoge nang'o. To ka mibadhi ni e iye to oketho thuolo kata mar loso gima onego opogi nikech ing'eyo loso kuon mar ang'ongo minyalo ng'weny gi jo Kenya duto dwaro ka ji ochiwore achiel, mar ariyo kilose tilose e okang' maber, mar adek kogik ni koro osechiek ipoge tipoge e yo moro ma ok kel rem. Inyalo poge ni joka ji adek wamigi kuon moromo gi ji adek to jogi ji 10 nyaka wamigi ma kuon moromo gi ji 10 nikech kikawo kuon moromo ji 10 imiyo ji adek to kuon moromo ji adek imiyo ji 10 to mano already isekelo ang'o? Isekelo kikruok ma koro dongruok biro bedo ma ogwenyore ma kisungu luongo ni lopsided. Mar ariyo, gimochako okelo chandruok ma wan go kawuono sani e Kenya ka momiyo nengo gik moko okethore machalo kama en kit gowi ma wan go. Kit gowi ma wan godo. To gowi ma wan go nigi weche ariyo maricho mokelo. Achiel, ne sirkal ma Ruto en jalup sirkal no nyaka kawuono kendo chule kendo timone gimoro amora. Noolo gowi mang'eny. To ok en ni ne giolo gowi mang'eny kende, ne giolo gowi ma nengone tek. Emomiyo thoth gowi mane giolo, giolo e chirni mamoko, to ahinya ahinya gowi manego jo Kenya gin gowi moa yo wuok chieng', kuonde machalo China gini go. Ibiro yudo ka pinje machalo China gini ka miyi gowi to giyie nyaka miyi gima ok idwar. Tiende ni ka gima idwa gero, kaka koro nyicha ne igero Standard Gauge Railway, ma Ruto gini gima nyicha opuodho, moloko chenro mar kaka onego gere ka Raila gini osewuok e loch gi Kibaki ma gikawo nengone giketo modhi chiegni nyading'wen. To joka ka oyie miyi giyie miyi pesa midwaro e wi pesa moromo gi tijno. Tiende ni kata ka in gima igero galo siling 100,000 to iwacho ni koro giketni go bedo 300,000 to 200,000 giting'oni ating'a gikeloni gi bag ei ot pok owuon gikeloni e ot to 100,000 igero go gicha to rumo. Ting'e ni nengo mar gero gima ne igero no kata ka en apaya osechopo siling 300,000. Koro kudwa chulo pesa miduoko kuchocho to nyaka uduok siling 300,000 to go ohala ma ewi 300,000. Koro kit ohala kit nengo mar pesa micha giholo nyicha en nengo mar pesa man malo kato nikech thuolo mar mibadhi nitie be ochako chore malo. Koro ka gik sama idwa chulo pesa mar ne gima ne iholo tiyudo ka ichulo pesa mang'eny kuom gima nengone tin to mibadhi bende ichulo pesa mang'eny kuom gima nengone tin to nengo mar pesa no owuon bende ni malo koro miyo nengo chako medre chiegni kata nyadi Asto gima olos cha be ok nyal kelo yuto machulo gowi. Gima olos cha be ok nyal kelo yuto nikech en gima noromo gi 100,000. Yes. To in idhi ikawo siling 300,000. Awinji. Koro siling 200,000 ni ng'eni en onge gimotimo. To chuno ni en be idwoke, to idwoke gi wiye be. Manyiso ni yo machiek Ruto ok nyal thegore koda ka gi lwar mar ochumi ma Kenya kaeri. Goruok mar ochumi mar Kenya otenore gi nengo matek mar loan mane sirkal mar Jubilee oolo kama Ruto ema ne ruto. Mano apani dhuluo maber. Ndalogo en mane oruto e sirkandno to ndalogo be moole gowi. Ok awach ni gowi pok ool nyaka ne gi handshake bedi. But ibiro penjori ni kit gowi mane waolo ne gin gowi ma nengogi tek nikech nitie sama inyalo dhi ir Arun ng'ato nyalo biro iri to ikone ni kodwaro siling 1000 iri tibiro obiro duogni gi siling 200 to ng'ama chielo to wacho ni an kidwaro siling 1000 ira tibiro kawo gi siling 20. Koro ineno ka pogruok nitie. Inyalo dhi mayot ni. Kidhi idhi kawo mayot ni. To koro gima chendo mamiyo jo nengo mayot gi ok jo Sir Ruto gini ne ok odhi. En niya, jok ma chiwo loan gi nengo mayot keto chik ma gitemo ni kaber to pesa ma gimiyi odhi oti. Nyaka gine kaka otiyo. Oti to kendo kik dhi hiny ng'ato. Kuom ranyisi chenro mari live e chenro mari mar kuku mar wach nyaka wang'ade gi kanyo gi director mara nyisa ni Haron dhi break mari mokwongo modh piga bandime kocha kwaduogo duog kodi kendo migosi Samuel Owida jakol kudho mar yamb siasa Kenya kaeri wacho ni Haron migosi William Ruto jalup jatend piny owacho ma Kenya ka ok nyal we oko ma ok ose e weche gi eki mag chuma kata ngima ma odhi malo e Kenya kae to nikech en namba ariyo e sirikal mar piny Kenya kaeri. Ma en kuku mar wach wadhi e break marwa mokwongo ka waduogo tielo mar ariyo mar chenro mari kik imul remote mari kata matin to nikech tielo machielo chande koro ka wan kod weche mapek. Indeed, we belong to Allah, and indeed, to Him we will return. Ayat 156. To receive this and more daily, SMS the word Quran to 71920. Achiel kachiel e chenro mari mar kuku mar wach e Lolwe TV gini en mar wendona en migosi Samuel Owida en ng'aneno ma jalokol weche gi eki mag kudho e yamb siasa live e chenro mari achiel kende miwacho e pachi ma onge luoro to nikech wan wadich kod golo Kenya ka ka watero Kenya mbele. Awi ang'adi kida wacho wach moro. But I was Awacho ni kidhi ni dwa ka sirkal dwa olo nengo loan kata ol ka ohola e bengi machalo mar World Bank kata sirkal dwa olo loan e bengi machalo Africa Development Bank to ahinya ahinya ka sirkal dwa olo loan kata mana e IMF miluongo ni International Monetary Fund to jogo ok bi tamore yie miyi loan to gima gibiro ng'iyo mokwongo en niya en mise mage mokwongo gimidwa olone loan no be gimoromogo mar ariyo be en gi duoko e ngima jo Kenya kochakore sani gi ndalo mabiro duoko maber to mar adek be in gi nyalo mar biro chule tiende ni gimilosono nyaka bed gi gimiluongo ni return value kata value for money obed gi nengo mar gima miyo Madhi pesano- konyo jok Eh, eh, momiyo mamiyo okaw pesa pesano modhi losi. mamiyo olo pesano nigi tiende. Okay. En mbaka mang'eny inyalo dwaro wuoyo mang'eny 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 ma mondo mi odhiyo. But ng'ato nyalo penjo gimoro. Ka migosi Raila Amolo Odinga nomosore koda ka gi migosi Uhuru Kenyatta, ma bende osewacho ni en owuon en ng'at ma gisomo godo paro machiegni. To Raila Amolo Odinga osingo ni tende odhi loso weche giki mag uchumi. Ja Kenya moro penjo penja dayo moro maneno chenro ni eri oko ni to ang'o mondo moluor Odinga kar asumo rieko gi sani. Koro pelo penjo ni en bende onego se e wach mar uchumi ni e koso ooyo. Gima timore manyalo wacho ne Mokwongo e koso ooyo. Onego se Raila bende kochumi dwar koso ok onego se. Ok onego se. But owacho ni advice jakom, advice ker. Yes. Kendo gitiyo machiegni. Tiende To niya- sirikande te nodhi loko gigi eki. Ang'o Tiende- ne wacho gigo sani? Tiende niya, Yes. samoro dibed ni wanyalo kete machiegni riekni mosebedo komiyo ker Uhuru Kenyatta omiyo nitie kata chenro mag dongruok mosegik kare kama ogikeni to gimosekethore ing'e ni kosekethore to okethore. Kuom mano ok onyal rieko mosebedo kochung' e Uhuru Kenyatta samoro di koro Kenya rach moloyo kaka orachni kawuono. Okay. Koro mano nyalo miyo awacho ni ok inyal saye. Mar ariyo, ing'e maber ni chir mag jok maketo mwandu Koro sama joket mwandu oringo ma gionge gi chir e pinyu, to yuto mar piny miluongo ni uchumi gi dho Kiswahili no bedo gi pek kata bedo gi chandruok ne jopinyno giwegi. Ka ilose wach mar joket mwandu bedo gi chir e gweng'u kendo nyalo miyo ikel mwandu kata kik ibed gi chir. Bende piny kaluo be pod nigi chir kod ODM wach mar six piece? Wach mar six piece ok nyal bedo jothurwa ok nyal bedo gi chir gi ODM nang'o? Nikech achiel adwa nang'is joneno magwa ni duond bura mar siasa ok en ana gir oyuma. Ma kata king'iyo pinje mosedongore nyicha kane gilonyo Thabo Mbeki ka kendo kapok obudho to chako lony Jacob Zuma. Kata sani ka Cyril Ramaphosa otugo gi weche mag kaka itayo sirkal ma South Africa, South Africa ma milambo, To to ginyalo duond lonye. burano nyalo lonye. Tiende nang'o? Gima miyo jothurwa onge gi chir gi ODM sani en achiel, ODM kuom ndalo mosekalo chien go te osekawo thuolo mare mar miyo jochung' malaro otiko mar ODM teko mar loso wat e kindgi gi jopiny kaeto e yor loso watno Yes. ka gik sama koro ODM ng'ado bura ng'ama gimiyo otiko to kanyo chochni osebede to jopiny osela mirima Yes. nikech samoro ng'ama ne oloso kodgi wat to ne gin ji dhano 100 tiyudo ka ng'ama nigi dhano 20 ema koro miyo otiko to en gi oloso wat gi dhano 20 koro ineno ka dhano chiegni 100 mochwanyore te Yes. koro gisetimo ang'owa gisela mirima Be giselayo mirima adier? Nitie kaka gisela mirima chien kanyo Layo mirima cha dong' ema ewe wach. ewe wach Gima nochwanyi iweyo. Nitie kaka Okay, winjo okay. winjo, nitie kaka Yes, giseweyo yes, wach yes, chien kanyo yes, yes. kato giwacho ni onge wach wawinjo uwacho ni wala mirima kaeto ng'ama ne gi dhano matin cha omi teko to dhi okawo telo mar apisi kosedonjo e apisi to chako tich kochako tich to jok mane ola mirima neno achaya mar kaka otimo gik moko Ne wan to dhi kata to giting'o kucho badgi ne giting'o badgi ka giywak ni ng'ani ok ti maber yes. to duond bura oling' aling'a koro wachni osedongo ema koro Yes. chung' e nyim ODM kawuono ka chiene wach mar tamruok winjo ywak jopiny nikech sama jopiny nigi ywak e wach mar ni Harun ema wadwa keto ka to gisewuoyo gi jopiny ni aa wero Harun kik waket ka Samuel Oweda mwaket ka to ka Samuel Oweda donjo e ofis mochako tich ni e to otimo timbe moko mag wang' teko to oketho mwandu mag jopiny to jopiny giwegi go ywak no mara ng'ama nomiyowa kani timonwa marach to sechego koro duond bura mar ODM oling' aling'a koro magi mosebedo ka dongo ema miyo koro kogik kawuono to aparo ni koro giwacho ni ok nyalre mano e pek ma koro ODM nigo to ne be ni ODM ji nigo gi geno ni ka giwacho ni weuru aweya Aaron Samuel Oweda mwaketi to jopiny nyalo dok chien ndalo ka ndalo sa asaya ni kata kar une ng'eny gi ji to duond bura ni osewacho ni Owida mwami gimomiyo wayie koro waweyo Owida odhi nyime nikech ka ang' Owida otugo kaka chieng' moro ne James otugo ne giketo tago kata mach malich e bwo kom obede mane samoro ogole kata e ofis ma jopiny oyudo dwacho Yien aketh chik mar penjo mondo apenji penjo ariyo momakore nyadichiel. Achiel en ni to kiwacho maeri, nyiso ni ODM kata duond buch siasa mar ODM onego inyalo seye Kuom dong chien ma gwenge moko ma Kalulu ogodo chien ni winjo e boke manyocha nolando chieng' Jumapil to gi tich ang'wen juma mokalo. Oboke te in fact nowacho ni counties ma Kaluo thothgi projects ok orumo kaluwore koda ka gi auditors general report. Then penjo machielo bende amako kod maeri. Be iparo ni yo ma kama ODM koro chope sani kata kama piny Luo chope sani ODM jopiny onego muony to kone jokama kata bed ni ODM osega kosonwa lakini wuod Luo ochomo telo tir wawe waket jotelo ma kata ok wadwa gi eki kata piny okethre lakini wasir dwaro mar mulo Raila Amolo Odinga gin penjo ariyo momakore. Achiel, duond bura mar ODM nyaka yie mating' bade ma kwa jo jothurwa ng'uono. Ni achiel, yore mag gwelo ok osebedo maber, to ok kuonde te kata ok kombe te. Kuonde moko osedhi maber. To kata be mani yore migwelogo jok mating'o otiko gitimoga maber pile. To nikech jogi osedonjo e ofis kama mwandu jopiny nitie, to wach mwandu kaka gitayo mwandu ema ok osedhi gi jopiny maber. Mano kende kende oromo gi ywak ne jopiny ka gigo chonggi piny ka giywak gikwa ng'uono. Nikech en adier ni gin gi teko mar tamo ng'ati otiko no omera, ne waketi MP ma Kisumu Central. Nitiyo godo marach. To pesa mag mwandu mag CDF ne obiro ka, mag Keo Uwezo Fund obiro ka, nitie ywak kata wan kwago wang'wa to waneno ka gigi ne ok oke maber. Kuom mano, kokalo kuom mano kende, kata idhi mana e court ma e piny mangima mar ICC, to wadagi in ok wamiyi otiko wang'ni. Kendo inyisi isechon. Ok wanyal miyi otiko nikech ne injawowa, to nikech sa asaya minjawowa, to jopiny neno kodwa marach, to wan kaka duond bura mwahinyore. Koro in ka in iloko ohandi e gini mana makonyi, to we are sorry, ok wanyal miyi thuolo kendo. Mano e okang' ma ka rang'iny mar tekruok mar duond bura ma wan go ogike. Tanyisi ni sa asaya ma gibukore to giwacho ni Samuel Owino ema chung' gavana ma Kisumu. To ji biro mana ng'iyo ni to Samuel Owino ni ng'ama nade ochung' ne ang'o to duond bura ochung' ne ang'o. To chir ji nyalo bedo go ni ka ng'atimo yuma to duond bura no dira oko. Gima lit na Samuel en ni Zerubbabel director mara nyisa ni adong' dakika ariyo kende to weche pod odong' kaeri dwaro gimoro one hour mondo walosie. Koro nyaka wadhi ane moko mapek mapiyo piyo. Wach mar zoning mantiere Azimio la Umoja. Bahati ne tamore, Sam Ongeri tamore, ji moko mathoth tamore. Bende onego bed ni ODM koro ginene, Azimio la Umoja koro wach gini gie sani, koso dwa dek ahinya. Dine gichako chon mondo kik ti kod pesa gi. Nonego gichak chon mondo kik ji ti gi pesa gi. Kaeto mar ariyo, anyalo wacho ni odeko, to kuonde moko to nitie ma gino nyalo konyogi, to kuonde moko nitie ma onge tiende. Kuom ranyisi, ka nitie kama ng'ama gipiemgo buogo ngimagi e yor loyo komno nikech ombulu midhi pogi, to inyalo biro yie kodgi ni kata sani mano gima ji onego oyal mondo owinjre. To ka nitie kuonde moko ma onge duond bura ma gipiemgo ma buogogi, to onego giyie yie. Kuom ranyisi e piny Luo ka, ok apar ni nitie duond bura motenore gi Kenya Kwanza kata duond bura kaka UDA ma buogo yombo e kom moro e piny Luo ka, kata e piny, awach kata Nyanza in general, e okang' moro ma ka wagolo jochung' moko ariyo kata jochung' moro achiel to wawe moro achiel mabet ni gibiro malo. Nitie Kisumu West, Kisumu West, Olaga Loch kod Mheshimiwa Rosa Buyu, nitie Azimio te. Gin e Azimio, gin e Azimio, but awacho niya, duond bura ma ODM piemgo oko kaka jasikgi ma gilarogo loch. Kaka koro UDA to onge. To ibiro yudo ka kuonde mamoko to nitie ma samoro kaka koro Nairobi. Samoro nitie kuonde moko ma ka ang' ja Wiper okawo kura moko, to ja ODM be okawo moko, to ja Jubilee be okawo moko. To ginyalo poge e yo moro ma ja UDA nyalo bedo gi advantage ma yombo kanyo. Koro an awacho ni kuonde moko to nitie ma ginyalo time Ma ginyalo time to kuonde timo moko mano gitime. nikech ng'ama gipiem go gilaro go loch mar Kenya nyalo yuto, nyalo yudo kwan Be kanyo. Wajakoya en faras mar adek? Wajakoya to en ng'ama kelo mili mili e siasa ni e yo machalo kama. Onyalo leng'o kaka gini nyalo ringo e yo machalo kama nikech achiel omako mafwanda jok ma samoro nyiche paro ni joma osebedo kinyono piny gi tielo mosechandore Kenya ka ma ok dew wachgi ok winj wachgi mamiyo ma bende nikech itude gi nyaka jok ma ni mitudo mayot gi weche mag mer joma piny ojwang'o joma onge gi kuma dwa dhiye ma gin gionge gi geno. Koro joma onge gi geno gi e koma jande bottom up bende ochoke ji. Koro chalo gima ogolo joka ka kocha cha to okelo gi Onyiso gi ni okelo gi biuru koni. ka, ane ma koro achung'. Koro koro achung'. Wayudo duondwa. Koro chalo ng'ama chamo ombulu mar Ahinya ombulu mar jatend piny Kenya William Ruto. William Ruto. To ok ne ka jok machalo kamago to inyalo wacho gi kisungu ni are cutting across. Giyudore kuonde ka kuonde. Koro kuonde go onyalo chendo. Onyalo chendo ma kopo ni odhi nyime to nikech ing'eyo ombulu ma Kenya ka be samoro ilare okang' moro ma kata ombulu 2000 kende oromo ng'ado bura mar kom jatend piny Kenya. Onyalo ketho. Nikech mano e gima ne jomoko penjo. Moko wacho ni koso achiel kuom jogi eki tiyo kode, Ruto kod Raila. To jomoko be kono oyo kata bed ni jogi tiyo kode, ong'ama nyalo luomo kura chiegni kuonde te Kenya mangima. Onyalo luomo Manyiso ni kura ok onyal business te. ketho anyuola gin community achiel ok ema onyal ketho kende. Anyway, director mara nyisa ni nyaka watieki. Yiena mondo ami apenj wach mogik ni nikech jafwambo nyaka penj maeri kata kapo ni modong' wabiro goyo mbaka chieng' machielo. Achiel kuom gik modong' mapek en ni josiasa maromo 241 EACC duol makedo kod mibadhi nok dwa ni mondo bidho chung' nikech tudo koda gohala gik maricho mag wash wash. Bwana abiro go mbaka e juma manyien kiyudo thuolo kendo migosi Samuel Owida. Ka watieko wach ni eri, jofwambo ywak ne jo media ne wan jok mokawo korgi kendo Ruto ywaknwa kaachiel kod ripot manyocha nogolo koda gi Media Council of Kenya ne jofwambo okawo korgi. Inene kama adieri ni media is biased gi dho mbogo? Kata ka ok ne media is biased, to onge ng'ama ok nyal bedo biased. But media is biased. Media kaka paro kaka asebedo ka ng'iyo abe acheko kaka media tiyo. An aparo ni gima nyal gima Ruto kik ketgo jo Kenya be ahinya en ni ka sani achulo pesa na mondo land wachna moro mar gima adwaro. To ok inyal keto e wi jo media. Nikech jo media yudo pesa kokalo kuom lendo mag ohala. Katero kakelo gira mar ohala mondo olandna to in ok ikelo mari. Gima Ruto onego ywagi en ni ang'o mamiyo nikech ase monitor kata timing ang'o mamiyo gi jo Azimio e weche mag habari weche manyien nikech mano e gima duong' ilando dakika 5 to an mara ilando dakika 3 mano e kama koro onyalo wacho. Habari dongo ok chul. Habari ok chul, but gima onyalo ywago en niya, mar ang'o wechewa wan ilando dakika 2 to mar jok ma kama tilando kata dakika 5. Mayande noywago mano wacho ni tipo moro nitiere mano lando wach machielo sech dakika 7 to wach en lando dakika 1 kende. Mano nyalo bedo. Mar ariyo bende, ok en be en adier ni koland weche gi dakika 2 ni to ok oland ni gima long'o ni to ng'ato koland ne dakika 10 oland nikech ang'o nikech ang'o Ka media en bias wacha ni jogi media bias nitie gima iluongo bende ni content. Wiketo kumba. Ok aketo kumba, but nitie sama be nitie gima iluongo ni content. Kuom ranyisi, anyalo wuoyo in ijafwambo gi keyo. Inyalo dhi e chokruok ma jotelo wuoyo kata jotelo 4. To kuom jotelo 4 gi jatelo achiel kende mowacho wach minyalo keto e it oganda. Ni kare kaeri mondo mi tiek jaduong'. Koro wacho ni gik miwacho e rally mag Ruto chal ka gima mathin ema nyalo dhi it oganda. Ok Anyway, nitie ok kata rally mag Ruto kende. Nitie jomoko manyalo wuoyo kata kora Azimio, kata jasiasa moro amora nyalo wuoyo. To wan kaka jofwambo gi keyo, wakewo kawo weche to wakete e rang'iny wang'iyo ni mae moromo gi it oganda to ahinya joma onge kanyo. Koro miyo samoro ng'ato owacho weche 10 to 3 moromo gi it oganda oko mar kama owuoyeno. To ng'at machielo bende owacho weche weche 5 to 4 kuomgi oromo gi it oganda. Koro ka ang' oketgi tineno ni ma omi thuolo malach moloyo moro machielo. Erokamano jaduong', kama imaka godo ni jok ma onge kanyo, manyiso nitiere weche moko mwachi to chal ni gin mag joma ni kanyo, to matin ema nyalo bedo ni mag jok ma onge kanyo. Nikech nitie weche ma nitie weche ma kiwacho kanyo to kotergi oko to koro nyalo kelo chapni gi ndekni. Los thuolo juma manyien live e chenro mari mar kuku mar ochako dogo time kendo chieng' machielo pek nanyisi ni juma niri nyoro ne wantiere kod mheshimiwa James Nyikal, kawuono ne en migosi Samuel Owida, manyiso ne en chenro giko ma igi otwere. Kizungu luongo ni packed shows. Ochako dogo time kendo chieng' machielo riti ma kawuono ni erokamano ahinya in miket lweti moloyo chutho. Senior producer mara Zeru Babel mano miyo chenro obedo kare kod wendowa migosi Samuel Owida. Good luck jaduong'. Erokamano. Ochako dogo time chieng' machielo. Erokamano wuosi. Oriti bed gotieno maber. Erokamano.